Nyakwar Mangajwang' kama ntiere niendi, maendi en boma ma Ugunja e kaunti ma Siaya. Kaendi kama wadwa ni wakelni e chenro mar 111 odhiambo ma kawuono niendi. To gima wadwa ni wagoye mbaka matin Nyakwar Mangajwang' kawuono niendi en ngero moro ma sani osaso it ji e piny Luo. Ngero mar maro ketho Ugunja. En ngero ma kipenjo kamoro amora tibiro yudo ni e piny Luo onge ng'ama okia ngero niendi. Mae e gima wadwa ni wago mbaka kawuono kendo wadwaro mondo mi wakawie pach oganda ma Ugunja kaendi, dier boma ma Ugunja kaendi, mondo ginyiswa ni to gin giwegi ne giwinjo ngero niendi, to ngero niendi kuomgi ne giwinjo ni tiende ang'o. Mano e gima wadwa ni wakaw mana e odhiambo ma kawuono niendi. Kaka pile ma keloni chenro mar 111 en an James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu Owar Gachieng'. Machiegni. Nyinga iluongo ni Sylvester Oluoch. An aja Ugunja ka aja Kager. To Ugunja ka e town marwa. To ndalo machon kane pod watindo, Ugunja ne wan kod ngero moro ni maro ketho Ugunja. Maro ketho Ugunja ne en niya, idhi Mathiba. To kisedhi Mathiba tiyudo wendo. Wendo miyudo ni ne ka, ka nikendo guoko pok ning'eyo mari, ne pok idhi ka mari. Koro kudhi kode e ot, e room matino mung'ado ni. Koro bang'e eka uyudo ni nyako kara mani pich nyari nyako ni kirango ne en kod picha mare mane okawo ma jaode. Odhi onwang'o ni ma min nyako. Ema ini owachgo ni maro oketho Ugunja. Maro oketho Ugunja nikop maro oterre kod chi chi nya, chuor nyare. E maro oketho Ugunja, e tiend maro oketho Ugunja. To ba mane wawinjo ni ne oro odhi omethi kata omaro odhi omethi niendi ne en kanye to niluonge ni kanye? Niluongo ni Kamsewe Agunja. E, en, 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 gini, en machiegni ka junction makoro madhi Ugunja Nyamasari Primary en ema kidonjo go to en ema okwongo. E, Erokamano. en e ba kende mane nitie ne onge ba moro. Erokamano. Ani wololore nyakwar pap taya nyakwar njoko galo jaduong' kona nena weyi. An gi nyinga iluonga ni Grace Atieno ma nya Ugunja ma korgi ni Nungunya. To tiend ngero mar maro ketho Ugunja kane awinje ne ni maro ne obiro nyiewo chiemo or nonego bed ni biro lime dala to maro nobiro nyiewo chiemo. Koro bang'e ka maro nosebiro nyiewo chiemo to nodhi nodhi omadhie kong'o matin. To kuom hawi marach kata hawi maber noromo gi ore kanyo be kano noa Nairobi nobiro to girado to maro oro nopenje wach to ne girado ma gidhi e ba. Bang'e kanochopo kinyne kanodhi e dala to or nobuok koneno ni mama mane en godo nyoro cha kara ne en maro. Ma mama nendi ne gitimo godo richo. Ne gitimo godo richo e tiend maro ketho Ugunja. Koro ketho Ugunja ni tiende ni noketho ang'o? Keny. Noketho keny. Keny nokethore. Eh. Ogalo yawuoyi nene donjo ka piny ne midhiambo ne giyogo piyo kego lala. Achien otieno uro chieng' nene openjo bwana Solo ni te. Nyinga iluongo Daniel Obong'o. Awuok area miluongo ni Asere Nzoia. To kane atime ohala, Ugunja kadonje e 2001 to naloko ohala mar taxi, mar matatu. Bang' higni 4 to kendo naweyo. Koro en kendo naduogo bang' higni 3 mosekalo. Kop nitie tich mana puonjora tich mar timo fitting glass mag ute mag rwako kio e ute. Koro an ga Ugunja kani to korwa bende chiegni en kilomita 7 kiwuok e dala nyaka koni. Ngero mar matho maro ketho Ugunja ni be niwinje? Iyono wachno nowinje ni nwang'o nene maro nene ogajre kod nogajre kod chuor nyare. E, koro ka nene gimetho to kara ne oro a oko to maro bende obiro madho kong'o e ba. Koro ka ne kong'o ohingogi to koro kar gine to or nene osero na maro. Ema ne nochodo maro. Koro kanyo ema ne owacho ni maro oketho Ugunja. Kane ogundwa koro keny nokethore keny ok ne nyal bet. Erokamano. An kuom nyinga iluonga ni Steven Onyango Awino. An awuok Kakeny ma Kasaga. To maro ketho Ugunja ni nene wuok ka dala moro, there was a certain name iluongo no. Okay, fine, I will just come to recall that anyway. Nowuok kacha. Kanowuok kanyo no, kanyo was owned by Musewe Agunja. Agunja was coming from Mbosie. Agunja ne wuok Mbosie. Koro chieng' moro nyakono nibiro nyuomo. To Agunja ne en kod bakanyo. Musewe Agunja no ne en kod mbakanyo. To koro nyakoni to ne wuok yo Nyamasari kocha. Koro ing'e ni dichuo bende wuok Nairobi owacho ni aa ok wanyal wuok Nairobi kiny gokinyi kwabiro ka kani. Aya, koro ne gibiro gi gini, they travel during the night to gichopo gokinyi. Gokinyi no, aeto nyombo was the following day. To koro maro noor mondo obi onyiew chiemo Ugunja ka mineno e siro ka kani. Koro ka maro nyiewo chiemo to tinde orawo kamo miluongo ka Msewa Agunja kanyo. Korawo ka Msewa Agunja to tudre kod ng'at moro ka kanyo. Gigo mbaka, kong'o bende omadh. Bang' madho kong'ono, kaeto koro ute ne niga kanyo mane gi ute mag iluongo nang'o? Ute me ilo nying gi nitie. Ute Koyugi. Ute mag Koyugi ne niga kanyo. To koro girawe. Koro ng'ani kiny gokinyi to mondo kod mwandu ma obiro waro Ugunja ka kani mondo odhi otedno maro. Aya. Koro kosedhi, donge gik moko los, systems olos maber. Aya, ka systems oselos, taeto koro ok oro biro. Or koro biro, or ochopo. Or kochopo, maro neno ng'at manyo obudho kodo, boyweyo kodo i ute mag Koyugi. To wacho ni ng'ani e ot, to oringo ir nyare to penjo. Openjo nyare, ng'ani e ori? We adhi ng'e ni ndalo cha ne nyako ni ipando. We agoye wang'a. Kombe ni mane en. Wuoli. Koro kanyo ema ne wach owuokie. No ok inyal donjo ka. Ok inyal donjo. Ma kenyno nokethore. Keny nokethore bochak nago uwi uwi. Erokamano. Ani wulolore nyakware pap taya nyakware njoko galo jaduong' kora ne nawe. An iluonga ni Odhiambo Alila, an aja to adak Ugunja kae. Kinde ma nene iwacho ni mar oketho Ugunja no, nene en karibu higa 62. 62 kanyo mane otimore iye. To ne oyudo ka an awuon an Ugunja kae. Notimore ni nitie mama moro mane ore onego bi mondo one ot. Kane mama no, aeto mama no nobiro nyiewo chiemo Ugunja kae ma kiny otedo no ore no. To ae nyalo bedo ni hawi marach kata maber to ne giromo kod maro no ne pod ok ging'ere. Ba moro nitie kar kani eri ok ba en club mar madho kong'o mane ji metho ga e Ugunja kae. Koro nene giduto ne giromo kanyero. Koro ne gimadho kong'o. Koro nyiso ni bang'e kane gimadho kong'o to kaka nene dhako to kod ng'at ma ore gimadho kong'o. Koro gichako wuoyo. No ging'ere? Nok ging'ere da. Koro nene ka gichako wuoyo to giwuoyo koro kong'o rafar nyaka bed ni odonjo kuom mama no. Koro ae bang'e to aparo giwinjore e yore moko machal kamago eko. Ka gisewinjore to giwuok. Koro gidhi oko. Ka gidhi oko to kara ne gitimo gik moko owinjore, timo richo, moko nonego gitim kamano. Bas koro maro nyiewo, kosenyiewo to dok adoka dala. Bas koro kinyne ema ne koro ode ni biro. Koro ka ode biro to nwang'o ga ni kara ng'at manyo gin go chande, mama chande, kare mar mare. To ka mar mare ni winjo kamano ero, konene kobiro to maro nowuok mine oringo molal nono. Oringo molal? Oringo molal. Ma kenyni nokethore kabisa ok obedo? Kenyni nokethore. Nokethore kabisa? Nokethore kabisa. Erokamano. Ok gichako gitime gimoro. Erokamano. queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Duto teka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet ka ikinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Seche moko agombo naterie dala imos babana. Bahati mbaya kaeli onge. Samoro abedo piny e dier ndara. Awuotho kenda ka janeko e ndara. Mondo iyud thuma mar era machon kaka skiza tune mari, dial star 860 star 416 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Ero kamano. En ngero ma osesako it oganda Luo e piny Luo mangima. Kod ipenje piny Karachuonyo, Kendu Bay kuma ae, Homa Bay, county mar Homa Bay, kod ipenj Mombasa, kod ipenj Nairobi, kod ipenj Kisumo, kata kamoro amora ma jaluo nitiere, tibiro winjo ni nitie ngero moro e piny Luo ni mar oketho Ugunja. Ma en ngero ma ji osegolo e paro mopogore opogore. Ka jomoko ong'eyo adiera e wiye, jomoko be samoro ok ong'eyo adiera e wiye. En e adiera ma koro wadwa ni mondo mi koro lernu gi jo Ugunja giwegi kaka ne ngero ni obiro. Antiere kaendi kod ji ariyo modwa ni wago godo mbaka ma gin jo Ugunja giwegi, gibiro nyisou nyingi kendgi giwegi. Achako kodi. An nyinga en Sabina Nyango Oko. Wan Ugunja kae, e gweng' mar Siwinga, ei Ugunja ka. Erokamano. To kama antie ma Siwinga ni, kan en Kanea. Erokamano. Monyuolo mamana. Erokamano. To nadak kod danwa. Erokamano. Sama ne wabudho gi danwa e Siwindhe, kaka nyiri nipuonjo e Siwindhe. Ibiro mana kelo no kanyo matin. In iluongi ni ng'a? An iluonga ni Jojo Wino Koyo. An Ugunja ka. An be ayudo wachni kaka nene otimore. Erokamano. Bas, Wase nyakwar Majonga pani isewinjo ni ji ariyo gi endi nadwa ni gisingnu ni gin jo Ugunja, koro waseyudo ni gin jo Ugunja adiera, kendo gidwa miyowa kaka ne sigana mar Maro Ketho Ugunja ni endi obedo. Achako kodi, miyowa kaka ne iwinjo sigana ni. Danwa nonyisa ni kik abed kaka Maro mane oketho Ugunja. To napenje ni Maro noketho Ugunja nade. To nyisa ni ne nitie mama moro e gweng' Ugunja ka. Ne ore biro, ochiko ore mondo ore obi. Kaka oche ne kadwa biro to mache ikore kabisa. Mada unego goni sigana. Ogona mbaka e siwinde ka wan gi nyiri wadwa machielo nikech nyiri nohinyo puonj kod daye. Koro nyisowa ni ne nitie mama moro Ugunja ka. Mama ni nochiko ore. Or kane dwa biro to mache ne ikore, dala iweyo gik moko iloso maber. Koro ne giwuok kod nyieke moro mondo gidhi Ugunja town kanyo. Kindeno ne pod Ugunja ok duong'. Kata lam ma Kisumo kadhi Busia ne pok olos. Wang'ayo ne luwo Nzoia kaluwo Ukwala. To Ugunja kanyo sama ne gidhino ne nitie ba moro Ugunja kanyo manoger gi ja Ugenya moro ma Jamagoya miluongo ni Musewe, Janes Musewe ema nokwongo gero ba Ugunja. Kanyo ema ne Maro be bucha be ne chiegni gi kanyo mane inyalo kawie ring'o. Noyudo welo moko ka ywere kanyo maler losore kaka jomoko dhi wuoth kata jonanga modonjo. Maro ni be ne en Maro mane wang'e tar to ne gin gi nyieke. Koro nyieke nodhi kadhi manyo rech to en obiro buto bakoni ema nitie bucha. Kanochopo kanyo to noneno welo, welo nomose to kaka ne wang'e tar ne gichako giwinjore gi welo gidonje ba. Ba ne en kama imadhe kong'o. To kane gisemadho kong'o ma jonanga miluongo ni bia, kanyo ema ne giwinjore kapod okia ni mano ore, or be kia ni mae Maro. Koro kane giwinjore to ne gidhi gitimo timbe mag agwambo. Bang'e Maro noa. Kane chopo kiny ma or biro, oche koro chano to neno mana wendo manyo en gocha, wuoyi manyo en gocha. Nyieke be nong'eyo siri manotimo. Nyieke ne gin go chieng' mane odhi mane gidhi go Ugunja ni. Miyo ni nodhi omo ang'o Ugunja? Miyo ni nodhi nyiewo chiemo mag welo. Kaka Maro dhi nyiewo chiemo. To okawo nyieke gidhigo. Chon ne ng'ato dhi gi nyieke ka gidhi nyiewo chiemo ema nyise chiemo maber. Koro nyieke nong'eyo gima notimo. Koro kane giduogo to nyieke oling' aling'a. Kinyne kane or bi welo biro to oyudo ni wendo manyo en gocha welo manyo iwede kama kae oche. Nyieke nowacho ne ni ma ok timore. Mana ng'ama ne gitimo ga agwambo cha. E chuor nyako. E chuor nyako. Nyieke ema nomiyo wach ni ofweny. Nyieke owacho ni jowadwa gini ok timore. Nyieka ni nyoketho Ugunja. To penje ni nyieki oketho Ugunja nade. To pimo kaka pimo no. Ni nyo giyudo welo ba nyieke nyo wang'e tar modhi orochore gi wendo ni. Bang'e jaduong' dala nodag mowacho ni ma keny moketh. Ema no e ngero mar Maro ketho ang'o? Ugunja. To ng'ama nomiyo wach ni onjawre kabisa, jathum maniluongo ni Gabriel Omolo. Ema nogoyo rekod mar Maro ketho Ugunja. Omolo Gabi. Omolo Gabi mane jathum. Emomiyo ne wach ni olandore. Mane kaka danwa nonyisa e Ugunja ka. Manyiso ni thum mane Omolo Gabi ogoyo no ne ok en gima nogo agoya kuom kaka ng'e ni jothum samoro iwacho ni nitie gik mane jothum noneno adiera, moko bende nogineno, moko be obiro negi abira kaka mana mbaka kata ngiro moro. Manyiso ni mano Gabi Omolo wero ni Maro ketho Ugunja ni en gima Omolo Gabi nowinjo adier kata noneno adier ni notimore. Notimore. Emomiyo nochakre ni Maro ketho Ugunja. Koro ketho Ugunja ni king'iye gi tiende matut en ni keny nokethore. Keny nokethore. To mondo mi keny okethore, Maro njawre gi or Ugunja. Ema nomiyo keny okethore. Koro Maro noketho ang'o? Ugunja. Maro ma wang'e tar. Jaduong' in kaka koro ng'ama koro hike duong' wawinjo kaendi ka ma kata nyamera oselero tie mbakani. In iwuon mbakani kaka ogoye no, bed ni iwinje gima chalo kamano ni siro gi wachno lwedo koso in gi kama inyalo medo matin? Kindeno ne en kinde migero daraja ma gini Sarongo. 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 Iluongo daraja ma? Sarongo. Sarongo ka. Sarongo. Daraja ma koro idhi luwo. Koro ne watiyo. Watiyo gi ja Ugunja. Sira kanyo. To wapenje to bwana, koru koni wach threat manade? Wawinjo ni Maro Oriwore kod ore. Wacho awacha wach madier. Koro utimo nade? To wacho ni ai kenyno an bende nyawinje no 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 kona no maro ma chiwod ng'anene oketho Ugunja go ore. Koro wan bende gima dwa tim otamo mak mana ni jaduong' dala go mama mane gin go gidayo ne giketho keny. Keny nokethre. Keny nokethore. Mano e kaka nolero. Mano e kaka noleronu. To un kaka jodongo, kaluwore gi weche kaka nuwinjo ka gitimore no endo. Ere puonj kaka koro ng'ama hike duong', ere puonj ma gini miyo joma mine? O puonj manyalo lero kanyo, joma mine kaachiel gi jok ma ma chuo en niya, ka isebedo kod jaot to jaot ni uyudo go nyithindo, bed kiritori. Wek bedo ng'ama wang'e ng'eny. Kibedo ng'ama wang'e ng'eny, ibiro bedo kaka ng'ama noketho Ugunja. Mano puonj momiyo joma mine gi joma chuo. Joma mine gi joma chuo. Mondo gibed go i dhood chunygi. Ineno ka puonj mane ma gini miyo joma mine? An aba aneno ka puonj ni odhi ni mine sana sana mohingo chuo kabisa. Mine kenyari osepong'. Pok odhi e keny kata oromo keny. Ng'e maber ni ng'ato nyalo gwele. To ng'ama gwele ni en ori. To ng'ata ang'ata mopogre gi nondi kata wang'i ter kik idhiye. Heri dhako madhir yuoche moloyo ng'ama dhir nono machielo. Nono machielo en ng'ama nyalo kendo nyari. Koro sama okawi gi nono machielo migajri go ni iketho Ugunja. Itimo marach nikech ng'ani kosemuli to obiro mulo nyari. To mago be chiche mane piny Luo ka. Ema nego ji. Koro be gima puonj manyalo wacho kuom chuo gi rawere masani. Kiwuok ni dhi wuoth, idhi ka ori, idhi e nyasi mari, dimbori, dhi tiek nyasi mari no eki duogi. Wek kawo dhako moro iriwrigo e wang'ayo ka idhi, inyalo ketho Ugunja. Dipo ka dhako miromo gocha kara e maro. Nikech mere masani pod tindo, wang'i be pod ng'eny. Koro dimbori, chop wuoth kamiwuok ni idhiye. Pastor Kono pani winjo an owuon bende kane abiro abiro e gweng' ma ka e piny kaunti ma Siaya kaendi, no neno kaka nabiro to naluoro aluora nikech an bende an or e gweng'ni endi. Koro ka nabiro kata ineno ka aluoro aluora nikech ang'o, an be ok adwa ketho Ugunja. Koro ineno ka adimbora adimba, adimbora adimba, mana kaka iwinjo puonj momiu no endo, en ni kidhi kamoro ma inie or kata maro, king'e ni nyari osepong', to nyaka ibed ng'ato madimbore. Wang' mathumore koni gi kocha, king'e ni nyari osepong', nyaka ing'i wachna ahinya, nikech inyalo po ka iketho Ugunja. Gima temo wacho en niya ni, or ka dipo ni dhi wuoth, aye weche mag madho kong'o, kidhi wuoth, kuma ing'eyo maber ni kune mikende, kune mine iyude nyako, aye weche mag madho kong'o. Nikech kong'o kia ongwana, kong'o onge luor. To moloyo kong'o no kimadhe asasa to onge luor. Onyalo njawi, onyalo dwanyi. Kong'o oseketho miere mang'eny. Nitie miere mang'eny moselor nikech kong'o. Kong'o mimadho amadha anjawo nindi. Nitiere kaka jodongo mosemako mond yawuotgi nikech kong'o. Nitiere nyaka mine mosebedo achiel nyaka gi yawuotgi nikech kong'o. Kong'o dwanye mokethe mokia kata gimotimo. Omiyo iwach ne jomoko ne wacho ni madho ga tiweyo wang'i mineno godo. Iwinjo sigana mar maro ketho Ugunja. Oro donje ba, odhi madho kong'o. To maro bende odonje baka kuma no odhi ng'iewe ring'o ni odhi to pani ring'o kata chiemo odhi ng'iewo ni no odhi ng'iewo ne or ni. To nikech ok ong'e ni mae or, nikech or be odonjo ni abe nikech abiro ka mara ka wadonje ka alose wiya ada mondo awinj wiya. Adwa na winj wiya. Adwa na winj wiya. Koro kodonjo kan mondo winj wiye ni endi to Omadho kong'o 1 2 3 4 5 kanyo to kong'o omake. To maro bende odonjo kae to ok ong'e ni ma or. En be omadho kong'o 1 2 3 to kong'o omake. Gichako miel ka, gichako miel ka, gichako miel ka matin. Bas, giwuoyo giwinjore to bang'e no gitimo richo. Ka koro orang dhi e dala kucho to maro ni wololo, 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 wololo weche koko okethore kanyo ni to kare ma ne or kaendi, ma noketho kenyno endo, ma e tie mar oketho Ugunja ni endi. Koro in ng'ama or kidhi kama ikende, bed ng'ama odimbore. We thora thora dhi ni in jarinda moro amora miyudo kanyo iwuoyo godo. Idwa ni mondo ing'e nyinge. We thoro penjo jorinda nyinge gi kuonde mikende. To in bende ng'ama miyo be, kiyudo ng'ama wendo ma ok ing'e ni dichuo ni to a kanye, aiye wang' mathumore. Wang' mathumore kon gi kocha ma bende, wang' mamanyo chuono endo, ibiro ketho godo kar nyari. Mano e puonj ma gini miwa. Wach mogik minyalo wacho, kata imbe wach mogik minyalo wacho kaluwore gi mbaka mwagoyo ni. Kaluwore gi mbaka mwagoyo ni, wach manyalo wacho ni nyikwa Ramogi Ajwang', ni ng'ato ka ng'ato nyaka bed modimbore, to ng'ato ka ng'ato nyaka ritore. To moloyo jende masani, nyaka wayie puonj. Ni kiwuok ni dhi wuoth chop ka wuoth. Maro bende, nyaka wawinj puonj. Kiwuok ni dhi chiro, dhi chiro, wek baro kamoro, to maro ok onego madh kong'o. Erokamano. In bende puonj mogik? Puonj mogik, anyalo puonjo jok matindo gi jok madongo. Jok madongo be pod dwanyore. Anyalo puonjogi niya, seche ma in iwuoth, ng'imna wuodhi. Wek ng'iyo koni gi koni. King'iyo koni gi koni, ibiro bedo kaka maro go or manoketho Ugunja. Erokamano. Apani ng'ama nigi ite owinjo, ng'ama onge ite be ok owinjo. Nikech ok wabi chuni mondo mi iwinji ka samoro dipo ni niyo kuom ae marach ionge iti. Mano ema wanyalo wacho Nthuti Adonga Adonga rom gi nera. Watude kendo juma manyien mabiro bedo gi chenro machal kod maendi. Bana keluru chenro mar wan wan kaka pile. En an James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu, owar gachieng'.